Nyaka obed kijana. An ang'ama kijana se support Raila Amolo Odinga chakre nyuola nyaka kawuono. Ok ong'ama kijana sani. Kata kawuono kichak iduogo nago e ballot, pod iyiere. Tachak ayiere. Gimomiyo ayiere nikech an gi conviction ni direction modwaro as a country align gi align gi gima owacho. Kaka Wawacho king'iyo kata mana chama mar ODM, momiyo an member mar ODM, ing'iyo ka ODM wacho niya, wawuoyo e social democracy, wawuoyo e pro grassroots movement, wawuoyo e devolution. Koro king'iyo devolution en gima dhi konyo piny Kenya. Koro wadonjo e siasa mar philosophy gi evidence gi gik mwadwa ni watim ne japiny, ok koko. Ok ng'ato bi wach ni ochung' e wi mitoka to owacho gik moko be timo to upamone. Mano e gimomiyo wan kama wantiere kawuono ni, nikech miriambo ng'eny moloyo adieri. But king'iyo one by one issues, kata mana gik mane wawacho 2027, azimio mar devolution, azimio mar vijende, azimio mar mine, azimio mar ugatuzi, gik machal kamano. So you go to the details gi issues madwa ni watim ne japiny kata konyruok madwa ni wakel. Koro mar ariyo, gima japiny ma kijana dwaro, kijana dwa ni obed gi jatelo monyalo gogo mbaka e wi mesa. Kwa hivyo achiel kuom jogo eko ma bende waneno sani kaka vijende dwa dok kore en Fred Matiang'i. Okay, adwa wacho Opogore gi ni Fred Matiang'i, gi temo wacho David Maraga. Koro adwa Ei ji ariyo gi eki, bende in kaka kijana, kaluwore gi penjo mana penjo ni, ineno ka en jogo gin jogo eko ma samoro align kod dwaro mar ojana? Ok kata matin. Ok anyal biro kawuono kaka kijana yiero Matiang'i kata yiero Maraga. Tabiro nyisi gimomiyo. Wasebedo gi telo mar President Uhuru Kenyatta, mwaseneno kaka Matiang'i nyalo tiyo gi telo kokete lwete. Sani wan kaka oganda Luo wang'eyo ni nitiere wuod Luo ma Jakano manobedo deported motere piny mar Canada kowacho adieri, iwinjo, e lwet Matiang'i. Tadwa wacho ni niya, an samoro ok ahero Matiang'i, to chieng' moro nje nalor Kisumo ka Kampala gokinyi saa 8 to ja bodaboda moro oting'a, otiyo e dho Oile Market. Koro kwago mbaka pinje kaka piny dhi, to wacho ni en pache e 2027 oneno nodhi gocho ne Matiang'i. Tapenje ni gocho ne Matiang'i nang'o? To nyisa ni kong'iyo reforms mane Matiang'i oketo e sector mar education to oneno kamore. To chako penja ni wan kaka joluo kata kaka oganda nyithindo